Moko kuom riwruoge matayo chenro mag joma nigi ng'ol oduoko erokamano ne Jatend piny William Ruto kuom keto koke e chik midendo ni Disabilities Act 2025 magito kelo lokruok maduong' e chike marito joma ong'ol e pacho kae. Simfros Okinda nigi ler. Piny Kenya oketo historia maduong' tok Jatend piny William Ruto keto koke chike marito ratich joma ong'ol mong'ere kaka Persons with Disabilities Act 2025. Chikno makoro kawo kar chike mag joma ong'ol mar higa 2023 okelo lokruok madito e kidienje mopogore kamoting'o ndiko joma ong'ol e tich, rito ratichgi kod chenro mag yudo thieth e kind mamoko. This law is both progressive in scope and progressive in vision. It affirms the rights of persons with disabilities to education, employment, healthcare, political participation, and access to buildings and built environments. It also mandates stronger enforcement mechanisms, clearer accountability, and enhances representation of persons with disabilities in both national and county governance structures. Riwruoge mopogore mag joma ong'ol koro chiwo puoch gi pak ne Jatend piny William Ruto kuom puodho chikno mabiro neno ni joma ong'ol bende oket kama romre kod jowadgi mamoko e okenge duto mag ngimagi. King'iyo e chikno nitie weche ma opportunities koso benefits ma konyo joma ong'ol. One of it king'iyo kanyo iyudo nitie support ma giyudo mar nitie luongo presidential bursary makonyo gi somo e weche mek somo. King'iyo kanyo be iyudo nitie weche mek capitation kanyo be iyudo nitie tax exceptions. Achiel kuom kidienje chikno en mano madwaro mondo weg kembe oket thenge 5% mag thuolo mag tije ne joma nigi ng'ol kaka yo mar nywako joma ong'ol e sekta duto mag tich. Gigi ok timre kika onego timre. Chik to nitie maber lakini ok timre kika onego timre. Koro mano be adwa appeal ne joma ochung' ne parastatal mondo gi put gin in consideration. E bwo chikno bende jonyuol kata jorit mag joma ong'ol ahinya biro yudo chudo ma ok tin ne Sh10,000 dwe ka dwe mar konyo anyuola makamano kod yore yuto. Kamano bende jorit makamano ibiro ng'wonnegi e chulo osuru maromo Sh150,000 higa ka higa. Ne kembe mabiro rito chike joma ong'ol kaka chiwo negi thuolo mag tije, keto apisegi makare ma joma ong'ol nyalo donjo yo mayot, sirikal biro medo jiwo kembe makamago kuom golo negi moko kuom osuru. Jogo ma oyudi katiyo marach kod joma nigi ng'ol kata matuono gi thuolo mag yudo chenro mag sirikal ibiro miyo kuom mar twech mar higni 2 kata fwai mar Sh2 million. Jokanyo koro kwayo kembe kod duol marito ratiro mag joma ong'ol mondo ne ni chikegi oketie tim. It is in paper. But now, the actual implementation, we want to appeal to the government and the relevant policy implementers. Ka wechegi inyalo bedo implemented e yo makare mondo jogi okonyre. Gi chik manyien ne piny Kenya otelo ne pinje Afrika e weche mag rito kendo jiwo joma nigi ng'ol. Simfros Okinda, Ramogi TV.